Kwa kanyo ni jokanyo mag riwruok makedo gi ratiro mag oganda okwedo meko mar rawera moro ma wachore ni nitiere kod kit chwech mopogore ma ong'ere kaka transgender. Obila ma Migori nyocho mako rawerano e gwenge mag Awendo wirane kit rwakruok mare madok korka joma mine to ka nonro margi to lero ni onego bed norwakore kaka joma chuo. George Juma ni miwa ler mar wachni. E kinde man ndalo mokalo, picha kaachiel kod video mar rawera moro mane omaki kod obila e gwego mag Awendo nikech kit rwakruok mare ne olandore e mbui. Meko kaachiel kod landruok mar video kaachiel kod picha mar rawerani mabende wachore ne nitiere kod kit chwech mopogore mabende ong'ere kaka transgender osekelo ichwang' kaachiel kod paro mopogore opogore ka wuok kuom jogo kombe kedo ratiro mag oganda. Winjo malit kane wayudo wachni ni achiel kuomwa nyalo bet ni kala dho polis timake nikech orwakore kaka odwaro. Imake masoe sel machak goye malonye duk machak videos go machak kete social media. Wakwedo timno kabisa. Ni wacho ni cross dressing of which ano kanya wacho ni transgender persons cross dress because kag dress kama that is gimaen the justice like Kenya citizen not as a transgender person. Jokanyogo marego mag oganda mane obago ng'any mamuol e boma ni ma Migori ne okwedo bila kuomeko mar rawerani kagiwacho ni ne orochi ratiro mare. One activist kod organizations in Kenya mo make sure ni joma timone kamano go gin be gichule. Okinya timo ne dhano nyawadu kamano nikech kaka rwakre nikech kata mana kingi constitution mar rwakruok mar ng'ato mano choice mare. Walungo every partner manyalo come in to support the justice. Giwacho ni jogo mantie kod kit chwechni ma ong'ere kaka transgender bende chik mapacho kayo yango kendo ratichgi nyaka koro riti. Wan kaka the forum wakwedo tim marach mane police otimo nikech police ong'e gima ne owinjore bene gitimo to gifail o gitimo gima ne gitimo. Lipot mawuok kuom ruogno mar Impact Research mabende kendo trogo mag jogo mantie kod kit chwechni yango ni nitiere kwan mathoth mag ogandagi e kaunti ma Migori. Approximately ginyalo oromo ji 142 mane namba manomiwa kod NASCO. But ang'eyo ni seche moko ginyalo kalo kata kanyo nikech ing'eyo ni jogi gin jomoko ma seche moko kitgi ok giyangore ahinya nikech kaluwore gi gik mitimo negi kaka the community ka society okawogi. Tendo obila wacho rawera ne omaki nikech kit rwakruok mare. Kata bende rawerani osewe thuolo kod obila jokanyo marwogego makedo ratrogo mag oganda koro ramo ni gidhi nyime kod manyone ratiche. George Juma, Ramogi TV, Migori.